mentality mare okine ka paro no chiwo maleo. Sharon, adier makende gachago kobet kosoerowa kaka joluo. Onge odiochieng' mosoerowa. To sani nikech waneno ni wayudo projects and developments. Okodwa magi be iye lit godo. Emomi ineno komedo chwalo mach. Ma jok machalo madanje gini. Believe in him. Omedo chwalo mach mondo kik wayud projects gi. To kitimo gi dala gi to berni. Sharon, wach mar shem no omiyo abuonjo kuma bedeni. Kendo awinjo kowacho ni diel onge gi ratiche. Ne ng'ama timore nadi? Ng'ama nigi bucha. Ng'ama nigi buchari. Ng'ama nigi buchari. Mana dier. Sharon, kisebedo ni in gi wasigu mang'eny, kati isebedo ni jakwinyo kabisa, kati iwuotho mana e ndara, tineno ka yien moro chalo ka gima en nus, tiwe mana ng'ato guom lawi. Mane gima timore ni Gachagua. Nikech nyaka ne migosi Raila Amolo Odinga nindi sani dweche 5. Kano beni onge gi dhok moro manowacho kata kane migosi Raila ne ngima. Dose biro mochiwo the last respect. Ngiso ni osebedo gi wasigu, ne en gi wasigu gi Raila, ne en gi wasigu gi the families, ne en gi wasigu gi jo ODM, ne en gi wasigu gi raia. Kendo anyalo paro ka chieng' moro nowacho ni Ruto alikuwa na jigamba na Raila na Mungu ni nani. Gino nowacho ka Raila ma bende no lero kanyo ni tie wach makamano oganda no kawe yo moko. Nyoka neno kanyo lere yo malongo. In kata king'iyo gino ne min nango. Dong ng'iyo ni no mor kane migosi Raila no nindo. Mage gik mane koro mage wasigu momiyo konyal wuok modhi kata mana. To wan kobiro to wambe nyako bed gi penjo kobiro. Chieng' mobiro kata ka antiere kanyo no biro nyako bed gi penjo. Ibiro ywagowa. To be biro ywagowa ka in be in gi lete chunyi kosibiro ywagowa ni biro nyierowa. Donacho ni bende seo bende nikaluore koda guns ma samoro nyalo bedo planted. Mane gima na seo ma bende no program na nying jatelo. Winjo kanyo wacho kendo adwa na wacho ni oluongo nying PS Raymond Omolo. No sebedo katiyo gi guns e Luoland kare kwende moko. Okodhi odonji ne Raymond Omolo no mondo wayud adiera man kanyo. Nikech seche moko ka nyithindwa nitie nyithindwa mwaneno kitiyo go agun. Wambi wadwa ng'eyo ni to jatelo mani matiyo kodgi. Nikech iyudo ka itiyo kodgi to gihinyo go joma moko. Wan be odwa ng'e kaka noluongo nying Raymond Omolo to gima ng'eyo ni en mana ng'ato moro man gi nyiego gi sigu goganda mamoko momiyo. Ng'e ni PS ni ne nitiere turgi. To diere mane gin gono dak ne giwuoye kaka giwuoyo ni gineno man koro tijno dhi kama chielo. Winjo kowacho wache migosi Wandai ni Wandai ya Luoland to waonge stima. Adwa na ng'isi ni nyakach just around 3 months 2 months niche ka Wandai no biro timo rural electrification e gweng' mae. Nyocha neno kodhi Nyando manye jaredo kelo ni ntiere. Nya neno kodhi e gwenge mamoko. Wang'e ni nyathi konyuol to kinyal chako wuotho odiechieng' achiel. Nitie steps moko ma nyaki go. Omiyo Wandai be kanyo donjo nyocha neno ka pek moko nitie gidhi gi step by step. To wang'eyo ni gikone nikech ing'e ni Sharon komi kata mana higa achiel Wandai kanyo donjo apani sani en gi higni 2 kanyo endo. To higni 2 kinyal wacho no nyalo dhi timo kata mana 80%. Nyako time kidam. Kabro romo time mare man kara 5 years kok wanyalo wacho ni to koro scorecard mare ni osechopo 80 osechopo adi. Giwachi ni mogik thuolo mar dakika 1 koro bro bedo kamiyo kila ng'ato. Ang'eni Rigathi Gachagua bende nowacho no chano timo limbe e gwenge mago makalu. Wachna mogik en